Erokamano ni Nyasaye okinyi machielo kendo mochako loso mondo in janeno mar Lolwe TV wachak wanenre kodi achiel kachiel e okinyi ma kawuono mar Jumapili. Nyasachwa ochako timo ng'wono kendo mondo gokinyi ma kawuono achak atudra kodi kokalo e Lolwe TV ka kuom wach Nyasaye ma Nyasaye miya sani mondo mi awuoye kodi. En thuolo maber ahinya ma Nyasaye otimo mondo in mibedo e odi gokinyi sani mondo wawinjre kodi e wach Nyasaye ma Nyasaye miya gokinyi ma kawuono. Emomiyo akwayo thuoloni mondo kata kapo nitie wach momaki kata tich moro mitimo, tikaw thuolo matin mondo ibed piny nikech an kae kuom thuolo matin ahinya ma Nyasaye oketago ka mondo mi ibende iwinj wach Nyasaye ma Nyasaye oketo mondo awuoye gokinyini. Emomiyo bed piny mos kendo mondo ichik iti mondo wawinjre e wach Nyasaye nikech bang'e ang' nalam kodi Nyasaye kuom wach manade ma chunyi dwaro mondo Nyasaye otimni. Nyinga an Bishop William Abol, an ja Alego Murmalanga e piny Siaya County kendo an janeno mar warruok. Sani an e piny Nairobi ka adak e piny Olympic Kibera kendo e piny Kibera kanyo e kama ne kanisa kama atiye tich Nyasaye. Ah, gokinyi ma kawuono adwa nachak asome muma gokinyi ni. Kawuono adwa nasome muma mar fweny. Adwa some muma mar fweny abich kachako e kwan matindo adek nyaka kwan matindo abich. O, asomo kama tin nikech thuolo ma an go tin to en wach ma bet lach monego ng'ato some mawinj tiende malach. Muma wacho kama, to onge ng'ato e polo kata e piny kata e bwo piny ma ne nyalo elo kitabuno kata ng'iyo iye. To pi wang'a nochwer ahinya nikech ne onge ng'ato mowinjore elo kitabuno kata ng'iyo iye. Eka ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, Kik iywagi, nikech sibuor moa e dhood Juda, nyakwar Daudi, emoselocho. En emowinjore, en emo, en emomiyo, sorry, emomiyo onyalo elo kitabuno kendo gonyo kido abiriyogo. Mano e wach madwa ni mondo mi awuoyi gokinyi sani. Muma wacho ni kinde machien ne nitie jatich Nyasaye mane iluongo ni Johana wuod Zebedi. Ne en achiel kuom jopuonjre kata joote mag Yesu. To kinde moko nowite e chula miluongo ni Patimo. To e kane en e chulano nitie kit fwenje ma Nyasaye ne miye kuom weche manie piny kata madhi timore ne piny. To chieng'ni noneno kitabu moro motwe kod kido abiriyo. Kendo en gima otwe matek to gima ni iye onge ng'ama ne nyalo elo mit som nikech ne en gima otwe. To Muma wacho ni ka Johana noneno wachno nodokone malit ahinya nikech ne en chandruok momako piny to ne onge ng'ato mane nyalo a malo mondo ogony chandruok ogol dhano e chandruok momako piny. To wachno nomiyo pi wang' Johana nochwer koywak. Nikech ei kido motweno, kanyo e kama notwe ngima dhano, ma ji mang'eny ne nie gi chandruok ma onge konyruok. To ne onge ng'ato ma ne nyalo gologi e chandruogno. Koro Johana ne pi wang'e chwer nikech noneno ka mon chandore kaka chwo chandore, vijande chandore nyaka nyiri gi joma tindo. Koro wachno nochando chuny Johana ma pi wang'e ochwer to dhano nochandre e lwet Satan nyaka karang'o? To ne onge ng'ato ma nochiwre manyalo golo dhano e chandruogno. Kawuono wawuo kuom gima otwere matek ne ng'ato kata motweyo ngima ng'ato matek ma gima digole osetamore. Nikech wan e ndalo ma jachien oa piny kod chandruok ochomogo dhano tir. Kendo ji mang'eny inyalo neno ng'ato kawuotho korwakore maler lakini gima nango umi dende en emong'eyo. Kendo inya neno ka jomoko odak e ot, dhako gi dichuo gin gi nyithindo, to shida gi pek manie odno joma odak e odno kende emong'eyo. In seche moko inya neno ka gidak, iwe ni ber nitie, kata kamano, nitie pek modong' kod jogo ma chunygi ma iye emong'e kendgi. Inya neno ng'ato kodak maber kata ng'ato riembo gari moro maduong'. Iparo ni kaka oriembo gari maduong' ne ka ngimane be ber. Kata kamano, ei gari kanyo onge kwe. Kendo joma ng'eny odak dak mar chandruok ahinya ka ngimagi odong' e ngima mar tabu. Gisepenjore ni to ang'o madigola e chandruok mamakani to ok giyudo dwoko. Nikech en wach momiyo kata sama wawuoyeni, ji mang'eny wuotho ka onge kwe mar chuny. Kendo inya yudo ng'ato ka wuotho ka wuoyo kende e barabara kokwano lwete, to en ng'ama duong' seche moko ng'ama riek mosomo ma be nigi nyinge madongo mag skul. To kata kamano nitie gima odong'o kode mamiyo ogo mbaka kende kowuotho. Ipo ka pache weye. Ma kata ka en ng'ama nie ofis en jatelo, to obet e ofis ko ng'ama tiyo lakini kidonjo e ofisno tiyudo ka pache oweye, wiye ok ni kode. Gima time dhi kod pache kabisa kabisa minya yudo ka ng'ato ng'eng' ma kata idonjo e ofis kama michung'e bende to pod ok oneni. Mipona kobwogre sama iwuoyo kode nikech nitie gima chame. Gino en gima otweye matek maonge gima nyalo gole e gino. Johana ka Zabedi ka ng'iyo to neno ka yawuot mon nie chandruok. En chandruok motweyogi momakogi ma onge kaka giwuogie. Kendo en gima miyo ji mang'eny moko kata nindo gotieno ok tergi. Nitie ng'ama kata kodhi mondo onind to ok nindo ok tere kuom gima omake masando ngimane kata momako ode. Iyudo ka gino okete gi stress ma ka ji nindo en nindo ok tere. Inya yudo ka dhako gotieno sama ji nindo, nindo tame e kitanda mochung' mobed e kom gi siandane nyaka piny ru ka pi wang'e chwer. Nikech nitie wach mochung' kode matek. Molorone ma onge konyruok. Seche moko gino osemiyo otemo kata dhi ka juoke mag piny mondo oyud konyruok kuom gima time. Onge konyruok moago ka juoga, mwandu ema otero kuro, pesne ema ichamo, to chandruok odong' anang'a kode. Koro osegik kode e ukuta ma chunye oneno ni gima time en ni gino ok nyal rumo. Ma wachno osemiyo ji mang'eny moko bende osechopo nyaka e deruok. Minwang'o ka ng'at mariek ng'ama lich ahinya iyudo ni odere. Ma ji penjo to koro ng'ani to dere nang'o? Gima ochopo gi ng'ani e deruok en gima ochopo ne e chogo. En wach mosemake, mosedhi kode, mosetame kaka dotim. Mogikone to oneno ni oh, gini ok nge konyruok ma dayudie gikone ni mondo akaw ngimana. To kinyi ma kawuono abiro nyisi jal mane owal e polo manyalo golo ng'ato e kido motweye matek momako ngimane. Muma wacho ni Johana kar ng'iyo to neno ka dhano ni e jela. Otwegi kido abiriyo madongo momako ngima ji. Ji te ni e odno kata e jelano, omakgi gin kanyo. Obedo nyako ma jaber, omake en kanyo gi chandruok. Inyalo yudo ka jachia ma jaber kabisa ma nanga oromo. Nyako ma kawuotho to yawuoyi go machemo ka ng'iyo. To jachien mar chandruok mar jela momake otame ni en ena jaber mineno ka maua kamano. Lakini ng'ama nyalo kende makete e ot ka chiege to tamore. Kendo en jachien masungo ne chwo. Minya yudo ka ng'ato biro ng'ama ber kabisa ma gichan go weche mag dak, ma gipang ma giwuo ma gilos. Mobende obed mamor motim ne osiepene neno ni an ayudo ng'ama kenda. Ma seche moko be kowuotho to ng'iso osiepene mondo one jaode madwaro kawe. Moter nyaka chuore no kata osiepne no nyaka e introduction mar family ma ji family mage bende ng'e. To bang' muda matin ka koro gino ochopo kama koro onego otimre to kisran biro. Ma gino kere kamano ma gichwanyre ma giwere chuth. Mano kido motwe nyar ng'ato. Wach manyalo semo nyako miwinj ka koro gikone to chunye oamua. Mowach ni an koro wach tedo ok adwar. Miyude kodonjo e timbe mok ni par nonyalo timo. Inya yudo nyar ng'ato ka timo timbe moko maricho kata en mana malaya, tiparo ni ne en koth malaya nonyuole ka en malaya. Ok en koth malaya kata kamano. Jala mosedakie gik mosetimore nonego chunye kod dwaro ngima maber. Ma chunye nong'ado ni kauli ni afadhali koro otim gimoro amora. Kit ool. Osetemo kaka ng'ama dhano to otamore. Osedwaro yo duto te ma doyudgo kare, otamore. Kendo en wach modong'o kode adier ma seche moko en owuon ema ong'eyo gino e chunye. En gima nyalo miyo kata ka in e kind nyiri weteni sama un e grup to inyalo nyiero. Lakini kidong' kendi to iywak ma pi wang'i chwer ma ng'ama ogoyi onge. Nikech gima time lit kodi. Omaki adier ma kata in gi pesa e lweti kata itiyo. Kata nyako mantie ofis ma jatelo mag jomoko. Tiyudo ni joma itelonegi te nigi utegi to in tedo otami. Kendo adier modong' duk ka ji ochako go mbaka mag familia margi tichung' kanyo. Nikech in gima diwach kanyo onge. Kido ni otweyi nyathiwa. Kendo oloroni modagi ni in ok ibed kod kari. Wachno osemiyo ise lose hope e wach mar kend. Miseng'ado e chunyi ma iye ni in ibiro dak kendi. Kata seche moko awuoyo kodi ni isenyiewo ot idakie. Miwacho ni in ok wach tedo ing'ado go guok. Nikech isetemo otamore. Kawuono Muma wacho ni we ywak nikech nitie sibuor moro ma dhood Juda nyakwar Daudi ka Jesse ema oselocho. En gokinyi sani kiwinjo gima alero ni tiyudo ka gino timre to ang' niyie kuome kawuono. En ema onyalo goli e kido motweyino. Ma kata otweyi mana dichuo in dichuo ma bende in aina dichuo makare. Nikech wan gi chuo ma joma riek kabisa gi joma man kod mwandu e lwetgi, gi joma tiyo tije man beyo. Kata kamano, jela mar chandruok momake odagi nok onyombi. Omiyo mbeseni ni kod mon gi nyithindo gisedhi mabor, tinidak musumba ma onge dhako. Kendo kata ka janyuolni wuoyo kodi ni wuodwa ok idwarie nyako mondo ikend, tinyisogi ni ndaloni podi. Miwacho ni ndaloni podi to hiki chomo higni 40. Jachiendno dino chunyi kendo dino pachi motami ni kik ikend. Gikone nobiro dhi kodi kamano to itho kionge dhako. To seche moko king'iyo dala monyuoli to ibiro nitie ji mang'eny ma bende osetho ma onge mon. Ama seche moko keti dichuo ni kikendo to dhako mikendo ikendo dhako ma jakisran. Mok udago higa achiel kapok uchwanyori moa. Ma seche moko kata kibet e kom gokinyi sani king'iya, kichako kwano mon misekendo mosewi to gin ang'wen kata abich. To pod in kijana matin. Happy rach yor kendo adier mibe kikendo to iwinjo kikendo gima ok ipar. Sama iwuoyo kode kupango dak to ber. Lakini ka koro ikawe mikete ot en gimoro nono. Inyalo paro ni mon go ema richoga. Nitie jachien momaki modak kuomi motamre dok ikend. En ema odonjo e chuny mon mikendo to oketho mondo olokre joma richo to oriembo to ot idong' musumba. Okinyi ma kawuono onego iwinj wach mayalo. Nikech mano gima pesa ni ok nyal golie. Kata ibed gi millions of money e bank, ok nyal golo jachien musumba kuomi. Kata ibed ni in kod mwandu ma ji ong'eyo, kata iriek kisomo, kata in ng'ama in kata in profesa, inyalo bedo profesa ma msumba ma kendo dhako tamo nikech jachien ok ojali kata isomo. Mano gima nyalo goyi osiepna mibe seche moko ipenjri to ang'o matimi. Kawuono nitie mana ng'at achiel miluongo ni Yesu nyakwar Daudi ka Jesse. En kende ema oseloyo jochiende kata gin chunje mag remo mag dala monyuolie mosemi nyaka babani seche moko nokethre gi minu ma minu nodhi otedo e piny machielo midong' kidongo kin nyathi machalo kich mane idak e chandruok ka dhako mane opidhi mane iluongo ni minu ne sandi tibe ka nyi idongo ibet ng'ama duong' kinyombo to mon kikendo to weyi midong' gi nyathi moro ma sani dwaro ng'ama dagnigo gino chomo kod igowo kaka babani nogowo mano wach mane otamo wang' babani to ni in bende eri omaki gimineno kotamo ng'ama duong'ni kik ipar ni in diloye mayot emomiyo kinyi sani Nyasaye okete e studio ka mondo ayal ni wach Nyasaye manyalo goli gima tek matimino wan gi ji ma bende osomo asoma man gi certificate mariek mosomo tije mabeyo kabisa monego giti ma gikonygo piny to jachien odagi ni ok onwang' tich ma kata ogo lam kata odwar kanye ok oyudi wach momiyo inyalo po kigowe tich mok nisomo itiyo tich mok tich makuodo wiyi itiyo tich ma kata kosiepeni mane isomogo obiro kata ineno ka gibiro tipondonegi ok idwa ni ging'e ni itiyo kanyo Kendo adier nitie jachien nyalo goyi ma joma ne usomogo kata kiromogo e barabara tipondoni. Nikech kaka ichal, ok ichal kod jal mane ging'eyo. Piny ogoyi moduoki chien. Ma iwinjo ka diri ichal kendi. Iwinjo ka in in a lonely kabisa. Ma tinde osiepe miwuotho gin joma wiyi ok romgo. Joma tinde osiepene gin joma iyombo mabor kabisa kata gi rieko mar piny. To jachien olowa in miduogo mirom kod jogo. To jok mane ichalgo to dino yombi mok inyal chopo kama gintie. You say lose hope no ok inyal chak ibed dhano. To kiny ni Nyasaye ora mondo anyisi niya, pod nitie geno kuom Yesu Kristo. Pod onyalo mako lweti mochungi malo e podho kama ipodheno. Kendo pod onyalo yawo yo mochak oteri mbele mirom gi jok mane in go. Nikech onge gima tek manyalo tamo Yesu wuod Nyasaye. Kata obed kido motweyi osiepna mawuotho kodi, mokete gi hawo marach gi kisran, ma in kamoro amora midhi happy rach. Wan ng'ato ma jachien omako mar rejection, ma en kamoro amora modhiye kata pok okoso ne ng'ato ji olokone aloka paro. En ng'at ma kamoro amora modhi onge ng'ama dware. Kata iyudo mana tich kama itiyeno iyudo ka ng'ato ang'ata nyaka jok mutiyogo jowasiki te ma kata gima ilaro kodgi onge. Kidonjo e ofis to in emirach. Gimoro kokethore to iluowo kuomi. Gima timi tami ni en ang'o? Mano rejection spirit ma jachien oketo e ngimani. En onge gima nyalo gole kuomi mak mana Yesu mayalo gokinyi sani. Japuonj kende man gi teko mar goli e lwet chunyno mosesandi gaming'a. Osemiyo tinende idong' kendi iwuotho kendi. Ok idwar ng'ato machiegni kodi nikech ji goyi, ionge kwe mineno. En jachien manyalo maki ma kata onyuoli gi ji e dala. Kata nyako manie kind yawuoyi. Tiyudo ka in e nyako achiel to in goweteni to oweteni go odak maber kabisa to in ok gidewi. Kendo adier gilokoni paro ok gidwari ma kata utegi ok inyal nyono. To gin joma ber man maber manyalo kata mana konyi ma kata ka tich to ginyalo manyoni. Lakini chunygi oa kuomi kamano ma kata gima ikoso nigi onge. Nikech jachien oketo rejection spirit kuomi. Bed gi yie gokinyi ma kawuono kiwinjo kayalo. Nikech Nyasaye mokete e studio ka nigi teko. Obiro goli e lwet gima timino mochak oduokni geno. Kata obed mana ni in dichuo, Jachien noketi ni chako maber titieko marach. Wan gi ng'ato miyudo ka kata kotiyo to oyudo pesa, odwa notimgo project moro manyalo konye. To ogolo pesa maduong' moketi e project no kong'e ni gino dhi duokone pesa madhi konye. To gikone pesa ne nyumre kanyo te mochak ohol gowi mochul gowi mok okonye. Wan gi ji mosenyiewo kata gache mag, mag transport mondo oket e barabara. Tiyudo kinyiewo gari manyien mitiye gi pesani mang'eny to gari no tho iye nono ma gima oaye makonyi onge. En gima kisrani ema luwo ma sama tin otuomre gimoro, sama tin mar ogweja apike yo, sama tin mar polis omake ne kia otim ang'o, ma cases mag gari no pong'o wiyi ma kata nindo gotieno ok inind. Gikone ni gari no dhi kamano ma gima okonyigo onge. Okinyi mayalo ni inyalo neno gima timore. Mano gima otwe matek ma jasigu omako mokaye lake. Odagi ni ok timore. To nitie Yesu Kristo maloye, jal ma nochiwo ochiwo nengo mar rembe e Kalvari kochulo nengo ni jochiende ma noramo matek ni ngima dhano. Kata obed ni in jachien moseketo dala moro, onge wuoyi monyuol minyalo gen. Kech inya ng'iya ka sani ti janyuol, in kod mon in kod kata in gi mon mamoko in kata gi mon ang'wen kata adek monyuolo nyithindo to nyithindo magi gi te onge nyathi migeno kuome onge migeno kuome king'iyo nyathi ma ma rama maduong' nyithindo orochre te king'iyo mar ot matin orochre te tami nang'o matimre e dalani kendo inyalo yudo ka dalani adier nyithindo bende ipuonjo somo to gi sombgigo te onge gima konyie Gin agina jok chandruok tupu, onge ng'ama nyalo ne kwano dhano kuomgi. Jachien orocho dalani adier, kibed nyiri, nyiri obaro, gibed yawuoyi, yawuoyi obaro. Idong' kikuyo ka ywak mi, ka nyuol mi ywak. Omiyo kibet piny isiro lembi kiywago nyithindi ma pod ngima. Nikech ok inegi ka gichalo dhano. Jachien oduwo dalani. Mano kido motwe dalani matek, jaduong'. Momiyo jodongo weteni ochayi e gweng' nikech jok minyuolo ok gin ji. To kawuono Yesu maduoko geno. nyalo chako mako lwet odi kata dalani momak lwet nyithindi ma jachien oseranogo nikech wan gi miere ma jachien odonje kod kong'o oketo ji te jokong'o ma nyaka jaduong' ma ondala mer to obed nyathi ma nyako kata ma wuoyi mer e ndala ma kata ka koro ji oromi family meeting to jomobiro gin joma omer ma ng'ama dwach gima konyo ji onge Ji ometho te ma piny odong' kod dayo ma wuon min nyithindo ka kuyo mako. Adier en kuyo maduong' nikech wan kod miere ma kata gokinyi sama yale ni. Mama seche moko en chi liel chwori nosetho to noweyi gi nyithindo monego konyi. To nyithindi ma nidong' go ema to lokre wasigu ma mayi kwe. Gin e nyithindo ma sandi momayi kwe adier. Kech madho ma koduogo gotieno kisenindo kata ka gweni dho ot gotieno to wachoni weche madongo mok nyathi nyimi nyuolo ok onego wachni. Mano jachien masando odi. Okinyi ma kawuono ayalo Yesu ja Nazareth. Ndiko wuoyo kuom Yesu niya, Muma wacho ka Johana wuoyo, ni we ywak, mama wacho ni we ywak nikech jachien. Nitie sibuor mar dhood Juda nyakwar Daudi ka Jesse. En ema oselocho gokinyi ma kawuono. Yie kuome gokinyi kibet e kom kinena. Kata obedo jachien mopogo kinde gi dichwo mama, momiyo kwe kinde gi chwori onge. Udak dak mar achuna. Ka ichalo dhako ma lombo dak e odno. Dichwo timoni timbe maricho kabisa, ma chunyi ma iyo ol. Seche moko awuoyo kodi okinyi sani kise amua. Iwacho ni in iwuok idhi pango odi iweri gi dichwo. Adier en gima litni ahinya nikech kama idwaga aeni Nitedo ku onge gimoro amora kata e lwetu. Tisetiyo matek miloso gik moko matinde ot in kod gik mineno. Koro kaka jachien dwa riembi kanyo dhako moro mabiro dak e tich misetiyo. Ka in idhi angaike kor piny. Adier gino nyalo lit ni chunyi gokinyi ma kawuono. Mipenjo nang'o matimorena momiyo an ok anyal dak kod kwe kaka mon wetena. Jachiendno onego inene gokinyi mayaleni. Tiwacho ni adier kiwacho ni Yesu nyakwar Daudi ema oselocho. To an be kawuono Yesu onego olochna. Nikech gima atimo oromo chunya. Jachien ni sanda. Onyalo sando dichuo miyudo ka dichuo jachien orwaki chode. Adier ochodo moko par family mare. En pesa konwang'o to odhi entertain go mon. Ma kata nyithinde chalo nyithind ng'ama ok ti. Iyudo ka mon ma malache ema enjoy pesani. Kendo osiepna kata gokinyi sama yalo nie kibet e kom e odi ka, ing'e kama nyi ninde, ing'e kod manyo intie. Moro nyo en Saturday nyoro, in nyi mero chwo e ba ma pesa orumo kuro te. Okinyi sani kata kaka nyithindo madh breakfast tek, to pesa to nyo in go. Jachien owilo paroni morwaki e raha mar mer ma wiyi ok par gima onego itim. Kata nyithindo dhi e skul sani, inya yudo kidong' gi nyathi e ot monego odhi e skul nikech ionge pesa, to ok nikech ok iti. Gimomayi pesa en raha. Iwinjo? Mano ok en raha, mano jachien machieni. Ma emokani piny mondo othiri kendo othir kari. Omiyo i jok mitiyogo otimo maendeleo mineno, to in onge gima ber minyalo loso. Adier kigo kwano to iyudo kaka raha mayi mwandu kendo mayi pesa nyalo dokoni malit gokinyi ma kawuono. Mano kido motweyi madwaro ni mondo igo kidhier ka onge gima ber ago kapango. Kendo ineno wan gi ji malich ahinya kuonde ma gidakie. Omera kata kodak e piny Nairobi ka, en wuoyi malich ma kodonjo to ji chung'ne e kom. Kendo kata kodonjo e ba to nying nitie miluongo go e ba kodonjo. Inyalo luonge dosi, inyalo luonge gi nyinge madongo dongo mag jomwandu. Kendo adier kodonjo kanyo to en japesa adier nikech opong'o mesa ma ji madh mawe. To sama omero ga ji ni to min gi ma en chi liel manie dala to doyo ne mana mon moko eka chiemo. Kendo ochandore adier ka dhako moko nonyuol. Inyalo yudo ka magi timo te to kata ot emi onge go dala. Minyalo donje kata gi chiegi gi nyithindi. Lakini kinwang'o pesa tichomo ba. Ong'eyi kanyo kendo ing'ama lich ahinya kidonjo. Osiepeni mimethogo gi moko nigi mieregi oloso maber in to ionge go. Pachi olal, jachien omako wiyi. To kawuono awuoyo kodi mondo wang'i oyep, mondo ine Nyasaye manyalo timoni maber, mondo ine Nyasaye manyalo goli e chandruok. Muma wacho niya, en kido motwe matek, otwe gi kido abiriyo, to onge ng'ato mane nyalo yawo iye mitine gima nie iye. Onge. Osetamo ajuoke mag piny, osetamo nyiseche mag piny. Donge ibe ing'e ni isetemo kata gi jolemo ming'eyogo. Giselamo chandruok dhi mana mbele. Kawuono kata bed chuny malaya mawuotho kodi Yesu nyalo goli e lwete. Kata bed jachien mer momaki Yesu nyalo goli e lwete. Kata obed jachien kuo momaki kijana matin morwaki e grup marach. Momiyo ineno ka mbeseni mang'eny nindo e rembgi ka obar wigi gi risasi. Ibe gino omaki orwaki kanyo idhi tho tho marach. Yesu nyalo wari gokinyi sani magoli e jela no. Kata obed jachien modagi ma in kisrani ema ni kodi pile. Itiyo iyudo pesa, pesa kodonjo e lweti to donjo kod kisran. Ma pesa minwang'o ok nyal konyi. En gima donjo to kethore kamano. Midong' kigo kwano to pesa otiyo nade? Tami. Nikech omaki, otweyi kido abiriyo gi omaki odagi. Nok inyal yudo konyruok kuom gima itiyo miloso. Kawuono Nyasaye moketa ka nigi teko mar goli e kido abiriyogo. Kata obed ni jachien oketi mana gi tuo, in jamidekre sa ka sa ituo. Dwe ok rum ok inind e ward. Kata okinyi sama ineno dendi lit ituo. Idak nikech yath mimuonyo. Ionge geno ni ichak ibed mangima. Ineno ka gima ngimani tin e bwo piny nikech chiegni gi liel. Wach miyo kata kibet e mesa kichiemo gi nyithindi to pi wang'i chwer. Iwacho ni nyithinda gi atho aweyo. Chunyi oseneno liel. To kawuono Yesu machiero jomotho nyalo changi dichuo kata dhako kama ibetie gokinyi sani. Dwar mondo ing'e gima omaki nikech adwa lamo kodi Nyasaye gokinyi ni. Non ane gima timore kata obed mana yamo makudho e dala manego ji momiyo dala iyike ji higa ka higa. Dhano tho rumo e dalano. Kawuono Yesu nyalo chungo yamo mar tho. Kata obed lwenje magoyi minwa, Yesu nyalo chungogi. Adwaro nalam kodi Nyasaye sani. Kama ibetie kom minenani, ing'eyo gima idwaro mondo Nyasaye otimni. Emomiyo nwang' ane yie chunyi ma iye mondo walam ane kodi Nyasach Israel, Nyasach Elija, Nyasach jonabi, Nyasach Ibrahim Katera, Nyasach Musa wuod Abraham. Adwa ni ibed gi yie e chunyi ma iye ni kata kituo, kaw lweti korachwich imago kama litno. Kata ka en tich ema idwaro to ok inwang'a, yud yie sani gokinyi mondo igo chongi piny mondo alam kodi Nyasaye, kata ka yori mar kend kata mar dhi tedo ema olorore. Adwa lamo ni Nyasaye matimo gik madongo. Yud yie mondo walam kodi Nyasaye. Ruoth, in e Nyasaye ma wuon nyalo kod teko. Kendo ndiki Yesu ni in ema iwinjori gonyo kido abiriyo motweyo piny kendo motweyo dhano. Ne dichwo ni Nyasaye kuom wach matek mosesando ngimane higni gi higni. Ne mama ni Ruoth, ne dhakoni, ne jaduong' ni Ruoth, ne dayoni. Ruoth rie badi mar achich mar loch mar teko mondo igonye kit kido mosetweye gi chandruok mosemako ngimane. Rie badi Ruoth mondo ichang jatuoni. Tirie badi yaw yor dichuoni mar tich momanyo to ok onyal nwang'o. Gwedh dhakoni Ruodh polo kiyawo yor nyakoni mar dhi tedo. Aseyie ni isetimo duto te nyaka mapok lew okwayi sani. Duong' kod pag loch odogni ma nyaka chieng'. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Basi ago erokamano ni Nyasaye mwaselamo kodi gokinyi sani. Bed kod yie kuom Nyasaye migon chonge piny kata mikulo wiyi piny kwalamo kodi. Gimikwa Nyasaye osetimore. Kendo kik ibed kod wasiwasi osetimore e nying Yesu. Gimitim dwar ane kanisa moro kama iyale wach Nyasaye mar warruok. Donj kanyo iwinj injili manyalo miyi go hatua kendo iyomb wasigu moseloyi gi ming'a. O, atieko kafulo nyinga kendo. An Bishop William Abol, an jalego moro malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi e piny Olympic Kibera, kendo koni kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Ka didwar chopo e kanisa kama wantie, gona sime ama idh gari kiwuok kamoro amora tilor Olympic stage. Kiseloro Olympic stage go sime go kanyo ibiro yudo ng'ama kawi kakeli kama kanisa nitie. Koro arwaki kata Jumapili ma kawuono ka in gi thuolo bi e kanisa. Kiwuok e gwenge mag Dandora, Lakisama kata Umoja kocha, wan gi kanisa Dandora phase 4. Kigo sime bro miyi direction kaka ichopo e kanisa man e piny Dandora. O ago erokamano Lolwe TV, ago erokamano jatelo mar TV ni gi jotich te matiyo ka kuom thuolo maber ma gimiyowa mondo wayal injili. Kendo walamo Nyasaye nyan studio ni mondo Nyasaye oting'e malo kendo Nyasaye ogwedh jo jatelo mar TV ni kaachiel gi ji duto matiyo ka. Nyasaye mondo oting' TV ni malo. Nyasachwa mondo oriti kendo umi nyaka wachak warom Jumapili machielo. Shalom.